Machiegni manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda inyalo tudri kodo namba mar ote machuok ma en 3:600 ka kamano yudramo gi TV e mbui duto mag oganda kama oting'o Facebook, wantiere YouTube, wantiere TikTok, wantiere bende e mbui mar X. Kawachako ni chenro madhi nyime mar reso ji ma pod lo geng'onegi kar kunyo mula ma Museno e kaunti ma Kakamega manyosi anyore odhiambo manyoro. E kind ji 20 mayangore nyoni e bugono, ji 8 nyose resi ka chenro ma itimo en mar reso jokunyo mamoko. Jodak makono luwo ni lowo mar kar kunyo mula no yom kendo ka piny owacho mar kaunti ma Kakamega osingo mar konyo familia mapok oyudo wedegi manyotie bugono e kinde masira. Kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka. Ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile jinsi tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani. Lakini katika sehemu hii itakumbuka kwamba ni mzungu alikuwa anafanya hapa, so hatukuwa na habari ya kwamba kuna kazi inaendelea. So ndio tumeshtukia kumbe wamekuja wakafukua, alafu ndio hilo janga likatokea. Lakini katika sehemu nyingine huwa tuko na ukaguzi wa kila mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wachimbaji wako salama, wako na vifaa ambavyo vinafaa wakati wa kazi. Lakini ile nashangaa ni kwamba tuko na serikali ya county, tuko na national government. Ni juhudi gani wanafanya kusaidia vijana wetu wawe protected wakifanya hii kazi? Vijana wafaa wapewe vifaa ya kufanya kazi kama hii. Tuko na ministry na deal na mining. Ukiona hapa saizi tuko na askari tu wamekuja kulinda usalama, lakini wale experts from the county government ama national government wa kudeal na mining wako wapi? Ni lini vijana wetu watakuwa safe wakifanya kazi kama hii? Jodongo mag Njuri Ncheke kwa jatend migao mar jotije piny owacho Justin Muturi mondo were gi seyo piny owacho e seche ma en bende ne iye. Gino ma giwacho ni ketho riwruok mar oganda jomasawa mar Kenya manie tok jatend piny Kenya William Ruto. Jodongo go koni dwaro nitiere mondo jatend migao no chwal ywak ma en godo achiel kachiel ne jatend piny ma ok ni okwedo sirikal ma entiere iye. Giwacho ni kopo ni oteng' lwet Muturi mogo to biro bedo kara kelo pogruok kendo maduong' e kind oganda jomasawa mar Kenya gi jatend piny William Ruto. Njuri Ncheke mane loso e apisgi maduong' ma Ncheru e kaunti ma Meru bende dok ne ogai mar doho Martha Koome ka giwacho ni okinde madwaro thicho oko Koome dwaro timo kamano nikech nowito oko buche bura. Rundi kwa rais wako, rundi kwa deputy, Kithure Kindiki ndugu yako, muongee. Na kama kuna shinda mahali, because wewe uko kwa the top 22, wale ambao waweza fikia rais, tunakuomba uache hiyo vitina, rudi kwa serikali, fanya kazi. Hatutaki siasa nduni katika area yetu ambayo tunaita mlima. Afuatilie sheria za kazi, aungane bila walikuwa na ugana na rais wetu na deputy president wetu. Kama kuna jambo ambalo alioni linaenda sawa, basi tunamuomba waketi, waongee, walimalize. Mheshimiwa wetu rais alinde CJ amalize kipindi chake. Willy Mutunga alileta hii magesi, wakasema yeye ni mwenda wasimu, eti ameenda kwa Kishiaro, eti ameenda kila wapi. So we kindly protect. We are praying for the protection of Martha Koome. Riwruok makedo ratiro mag jochiw thieth e rang'iny mar Clinical Officers Kenya mano kuko dwaro ni ogo piny board matayo kuma manyien mar thieth mar SHA. Jakom mar kuko Peterson Wachira yango ni board no ok osebedo katayo kumano makare kendo mano momiyo thoth jo Kenya ywak. Wachira wacho ni nitiere jo Kenya mathoth man kod lony manyalo tayo board no ka bende yango ni gisechako choko sei magichano chwale od bura. Kolose kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga owacho ni sirikal bende koro nyaka med omenda
ma iketo e migawo mar thieth mondo din fuok ma idhiwe kod kony ma yandi wuok e piny mar Amerika masani ochungi. And I'm happy that I think now Parliament has seen the light. I saw the other day the leader of majority, Honorable Kimani Ichung'wah, saying that actually SHA has failed. And I think we have been shouting our throats hoarse for the past 3 months. It is good that now Parliament appreciates this. But what we would like to tell them is that the problem with the Social Health Authority is the secretariat, the management of the Social Health Authority. It's not the law, it's not the other things, it is the management. And that is why we continue to call for the disbandment of the management of Social Health Authority, and we bring in Kenyans. We have many Kenyans who are intelligent enough and who have the goodwill and who understand that the Social Health Authority is supposed to facilitate that we can be able to achieve the universal health coverage. Piny owacho mamalo sichako dhi nyime kod gedo mar apaya ma Mamboleo Miwani kochomo Chemelil nyaka Kipsitet maromo kilomita 63 kendo kale kaunti adek ma Kisumu, Nandi kaachiel gi Kericho. Chenrono osebedo ka ochungi kaluwore kod nok mar omenda, kata kamano omenda oseyudore kendo tich koro sani dhi nyime. Apaya ma igeno ni gikone to korumo dhi kelo yot e yore mag wuoth kod ohala ahinya to jopur mag niang' mawuok kar chung' od bura ma Muhoroni. Jatend arita alwora ma Nyanza Flora Moroa mane otimo limbe e chenro mag dongruok e kaunti ma Kisumu wacho ni chenro mamoko kaka chiro manyasani ma igero Kisian kod Huduma Center ma igero Jola bende dhi nyime e yo makare. So far we have new contractors who have taken over the project. There are 3 in number. We are yet to visit the last part of the project, which is on the Kipsitet side. But today we were able to see the first lot of the road. They are at 15%. The contractor is back on site, and he's facing a few challenges here and there, particularly in terms of his payments, but he has promised us that he's not going to stop the works. Magi projects ma wawuothe gite gin projects ma contractors onge gowi moro amora ma sirkal nigo osechulgi kendo gin gi pesa gi, to ka nitiere ma onego chul to ena processes to pesa to nitie, except Kisumu Mamboleo ema nyocha nigi challenge mar finances, to pesa moro noseyudi ma each contractor ne yudo $200,000. Kasto nitiere provision mondo gidhi gichak giyud $500,000. Koro wa expect ni pesa mani chendo koro yudore sani kendo projects gi dhi bedo on course kaka nyocha onego gidhi mbele. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni gimedo iko kenge mag bago romo magalamoro mar duol kara mar riwruok mar Governors Media and Devolution Conference ma ichano bagi county no ka oluoni romo no biro jiwo yuto e county no. Wanga olero jodak ma kono onego kaw thuolo margi gi sani kendo chak keto ikruok mabiro miyo gi yuto kinde no. Nyasi no ibiro bagi dwe mar 8 e kind tarik 12 nyaka 15 kama bende jokanyo geno ni biro yuoro. Magi oyangore kinde mane kamati mochung'ne loso chenro no orado mar puodo wach e wikruok madhi nyime motelo ne dwe mar 8. We want to assure Kenyans that this year's conference will be one like no other. We expect platform will offer an opportunity to learn, network and forge partnerships that will advance the devolution discourse in Kenya. To adieri ni conference ni en mar region. En mar region wa. Jibro dhi nindo Kisii, jomoko bro dhi Migori, jomoko bro bedo Kisumu, jomoko bro bedo Siaya. Gibro bedo kuonde gite. Omiyo ohala bro biro ne thurwa te. Omiyo en conference manigi benefits ok mana ne jo Homa Bay to ne jo counties moluoro wa be. Yeah, aloso gi jo ohala, aloso gi investors, aloso gi jo thurwa. Ka ji obiro ng'ato nyalo wacho ni dalana ka jomoluoro Homa Bay ka nyadwa ni jomoko koda ka to gimiya gimoro. Mano nyalore giikre ne mano. Joma nigi udi inyalo dhi dak dala jumano to dilosi ket Airbnb. Mano bi yudo pesa moro e iye ka.
Moko josiasa mag duond buch UDA aluora ma Nyanza osewuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny mane othicho kod Rigathi Gachagua ka ginyise ni owere kod kedo gi jatend piny William Ruto. Ka otelnegi kod Odoyo Widi giwacho ni Gachagua we kiko it jopiny kod weche mag miriambo kendo oywe mos ni mar gigo masani opingo e sirikal ne osiro e kinde manen jalup Ruto. Owidi kwayo oganda Luo mondo dinitgi ne weche Gachagua go kendo gidhi nyime gi siro William Ruto kaka joluo ni mar osenenore lela ni olemo chako lwar ka Luo e yor dongruok kod lemo ne jotelo mopogore e sirikand Ruto. Dhako moriembi kiwinjo ketho nying chuore to ng'eni ok en chuore ok rach ene morach. Omiyo Rigathi owe wuondowa ni tinde ene maber, Ruto e marach to ene manokonwa ni wan joluo waonge gi shares e sirikal ma entieno. Sani ka koro riembe to konwa ni Ruto e marach kendo konwa ni sirikal no ringo ae nikech Ruto jamriambo. To waduto wang'eyo ni nokoringo noriembe kendo notemo matek mondo kik owuogi. Omiyo gik ma Rigathi wacho gin gik modwa nogol go Ruto telo ok gin ni adier. Ong'amo ng'e mana jodala gi kende. Omiyo mar ariyo bende dwani mondo wang'e ni nyaka ne chak Kenya e 1993 Ruto emosemiyowa kombe maonge ng'ama osemiyowa. Moi nokomiyowa, Kenyatta nokomiyowa, Uhuru to koro nowewa nono kom manomiyowa maduong' mogik ne en chairman. Omiyo Ruto ni mwawuothogo ka chieng' moro miyowa jatelo maber to walu. To kinyisowa ni wagol Ruto no maidwa miwa to pok onyiswa to mano iwuondowa kaka oganda. Jal buche madongo mamalo mochung' ne weche alwora e kaunti ma Siaya Draya Eda Dena osingo ni buche mag lope mosebedo ka yware dono koro idhi miyo pek kaka yo mar tieko dhungruok mag buche doho. Dena yango ni buche mag lope osebedo ka yware kuom thuolo malach kaluwore gi pek mag weche motenore gi lowo kaachiel gi onge mar okinde ma chik yango ni nyaka winji. Dena ne loso kinde romo kod jodak ma Siaya bende olero ni gisebedo ka giluwo lai duto madwarore kaka yo maneno ni jogo mochwalo bura e doho oyudo ratiro. Ne omedo wacho ni doho biro temo duto manyalore maneno ni buche machon omi pek e kinde winjo buche manie nyim doho. Many issues arose, but I'll pick that which stood out from our engagements today. There was the issue of backlog of cases, and there were complaints that some of the land cases were taking very long. And our assurance was that, as you know, land cases are very emotive. And our assurance is that the strategy at the judiciary and the ESC court is to prioritize the old cases. But land cases being very emotive, in as much as you may want to finish them very quickly, sometimes the turnaround time takes long. Why does it take long? Because you want to hear everyone. Tend County ma Siaya koro fwenyo kuonde adek e county no michano yangi kaka kuonde thidhna ma kaluwore gi kwayo mar riwruoge governors kod chenro motelie kod duol marango weche alwora NEMA. Ka oloso e dho wath mar kombe kar chung od bura ma Lego Usonga, jatend migawo mar alwora e county ma Siaya Jacqueline Oduol oyango ni moko kuom kuonde thidhna mosefweny oting'o Kanyaboli, Yala kod Sare. Director man NEMA e county ma Siaya Rob Kipkoech omedo ni nitiere dwaro mar rito kuondego mar ni gikonyo e bero ngima oganda kendo piny owacho biro riwore kod jodak e alwora no mar chiwo arita madwarore ne kuonde thidhna. We hereby, in the partnership of the three key pillars, the county government of Siaya and national government here represented by NEMA, Kenya Wildlife Services, and Kenya Forest Services, the non-governmental organizations here and the community adopt 3 wetlands. 1, Kanyaboli wetland, 2, Yala wetland, and 3, Imbo wetland. I also want to confirm that we are here because we know that climate change is real, and we are aware that climate change does not just affect vegetation, does not just affect wetlands, but indeed affects livelihoods and affects health. Protection of wetland is very important for us as a Department of Agriculture because we need water and we need a balanced ecosystem for us to produce food. Kuna ile vitu unakubaliwa ufanye huku ndani kwa wetland
na ile haukubaliwi. Nafikiri nyinyi mumejua ile imekubaliwa. Si mnaelewa? Unaweza ingia ndani utoe samaki ama utoe e-reads or any other product utumie nyumbani, si ndio? Lakini kuna ile imekatazwa. Moja ni labda kuingia ndani uwe wanyama ile inaishi ndani. Si hiyo tunaelewa? Saa zingine mnachoma hii vegetation. Na mkichoma inaua wanyama, si ni ukweli? Kwa hivyo hiyo haikubaliwi. Oganda ma osewito ngimagi kalore gi lweny ma osebede piny Democratic Republic of Congo, kama jolweny pinyno osebedo karakore gi kweth jolweny njore mag M23 itayo iko margi kawuono. Nyaka sani ringre 120 oseiki bang' ripot nyiso ni oganda maromo 773 osewito ngimagi kalore gi lweny ka ji 2800 oyudo hinyruok kendo dhi mbele gi yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore. Lweny ma osebedo ka dhi mbele e piny DRC no osekelo kethruok mar mwandu ka oganda maromo nus milion bende osedar kowuok e miechgi. Piny DRC sayo piny Rwanda kuom chiwo kony ne kweth njore mar M23. Eweche tuke